Chunya odendo Nyasaye man gi huma, Nyasaye man gi teko, Nyasaye manyalo gik moko duto. Yiena walam kapok watimo gimoro amora. Wago erokamano nikech in mantie. Herani Ruoth kod ng'wononi osiko ochwere manyaka chieng'. An ka e nyimi kaka jatichni kendo imiya wach mondo awach ne ogandani. Yiena ikech pinywa, aketo studio ni e lweti Ruoth. Irit joma tiyo e iye tigwedhgi, ipandgi kendo ichielgi. Compound ni be aketo e lweti, joyalo te, bishobe te, pate te, ji duto te manie iye ka bende nie lweti Ruoth. Wach madwa yalo en mari. Koro in ema iwir wachni tilok ngima ji, timi ji ng'wono, itimnegi hono kokalo kuom wachni e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. Apako Nyasaye man gi loch, Nyasaye maratego, Nyasaye maduong', Nyasaye matimo gik ma dhano ok nyal. Adwa ni mondo wasom kodi Muma mondik e Zaburi 5 e wang'e. Wacho wach moro madwa ni wasom. Awacho ni wasom kodi Muma Zaburi 5 e wang'e. Mondo wawinj ni to Nyasaye wacho ang'o, to Ruoth dwaro ang'o, to Roho wacho ang'o. A Ruoth Nyasaye, chik iti mondo iwinj wechena kod parona ma iye. Jal mondiko kitabuni owacho wach moro. Ne en kod weche mane odwa nowach ne Nyasaye. Aparo ni chunye nogo kwano. Mowacho ni ang'o ma Nyasaye ere kaka datim mondo Nyasaye owinja mapiyo? Mano pacha. Nikech wach opong'o chunye, chandruok opong'o chunye, gima odwa nyiso Nyasaye opong'o chunye. Koro owacho ni to kawacho, be Ruoth biro winja adier? To wachni ne ochune mondo onyis Nyasaye wach motelo kapok onyise chandruogene. A Ruoth Nyasaye, chik iti mondo iwinj wechena kod parona to ma iye. Tiende ni sama nolamo Nyasaye mondo owinje ni ne en gi paro moko ma iye, paro ma iye. Adwa ni ing'e ni nyaka kama intie no, in be in gi paro ma iye, nitie paro ma iye. Adwa ni ing'e ni kama intie no, nitie ng'ama chielo be man kod kodi gi paro ma iye. Iti kia. Tadwa nayaw pachi ni nitie. Samoro bi ing'e ang'eya to nitie paro ma iye ma ng'ato paro kodi. Jali wacho ne Nyasaye ni a Ruoth Nyasaye, chik iti mondo iwinj wechena kod parona ma iye. Yani oparo ni ka ok Nyasaye ochiko ite to wechenego dhi dhi kayiem nono. Omiyo kone Nyasaye ni chik iti, chik iti mondo iwinj wechena gi parona ma iye. Mae sa ma ng'at moro man gi chandruok nyalo wuoyi gi Nyasaye. Mokone Ruoth an ka, chike iti, winje wechena, nyaka parona ma iye. Ok ing'e ni sama lemoni to wan gi ng'ato ma ywak sani nikech chandruok orome. Wan gi ng'ato ma kata yalo sani to wiye ok ti, be ok owinj gima yalo nikech oonge kama onyon. To mae sa ma ng'ato nyalo kone Nyasaye ni winj chik iti Ruoth, chik iti Nyasaye, chik iti Ruoth. Mondo iwinjie wechena gi parona ma iye. En adiera ni Nyasaye owinjo chik ite ne wach midwa wachone. Tamor nikech Nyasaye owuoyo gi Jeremia mokone Jeremia ni kiduogo ira to narwaki. Jeremia mana kiwacho weche makare ma ok iwacho weche manono. Koro sama ng'ato dwaro mondo Nyasaye owinj wachne to nyaka okone Nyasaye mondo ochik ite. En be kowuoyo owach weche makare ma ok manono. E muma masomo sani adwaro mondo iwinji ni nyaka sama some ni wan gi mon moko ma hikgi oseniang', osegombo dichwo higni, onge kama oyude. Mae sa ma Ruoth biro miyi mari sani, ok kiny, kawuono. Kone ni Ruoth an ka, an ema iwuoyo kuoma. Chik iti. Mondo iwinj wechena gi parona ma iye. Bende kata kayalo ka tang'eyo nitie chwo moko ma en onyombo odiechieng' gotieno yani mon dhi adhiya the reason why okia. To mae sa ma ruoth nyalo dilie ma ruoth losi moundi maber ma ka wang'ni omiyi dhako to ok wuogi ok go step. Koro mae sa minyalo kone Nyasaye ni Nyasaye chikie iti, chikie iti mondo iwinjie parona, wechena, gik machanda. Donge kae ma wantie ma ng'ato moro koro nena kaka neneno. Osegombo nyathi higni otamore. Mae sa minyalo nyiso Nyasaye mondo ochik ite kikone ni ochik ite kikone ni ruoth adwaro nyathi. Adwaro ruoth. Nikech Nyasaye chiwo to kikwayo to miyi. An nomiya, an janeno. Hmm? E kinde moko ka bishoba moro mok abi luongo nyinge obiro dalana ne en seche mag otieno obiro gi jomoko be owuotho gi ji ang'wen owuotho gi ji adek gi en e ng'at mar ang'wen obiro lima kaka nyathi kanisane To yudo ka dalana nitie gi gimoro morem. To kona Nerea, an ok ang'ega ni gima kama onge e dalani ka. To chako wacho weche mane Nyasaye omiye mondo owach koda ma ok abi pimoni sani. E seche mane owuoyo kodwa e dalana mangima ne wantie kanyachiel, pi wang'a nochako chikore. Nikech nitie wach magolo pi wang'. To kapok ji olemo to Nyasaye wuoyo koda mondo achiw chiwo mondo olok teko mar chandruok mane iwachona cha. Wachno nachung' kaywak ki Nyasachwa nyaka iwuogo gi pi wang'. To kawuotho e rooms mag ot, nayudo gimoro mane anyalo miyo Nyasaye kaka misango. Ang' kasechiwo gino to ago chonga piny mondo olamna kaywak. To bang' dwe achiel, bang' higa achiel, tapo ka gima nadwaro cha otimore. Machiel kuom joma nobiro kode obiro timo neno mowacho niya, mae gima nogol ne gicha. Nitie gimoro minyalo gol kitimo nego Nyasaye mar nyiseche misango. Ma Nyasaye tim gimoro kokalo kuom gimotim. Be ing'eyo ni kaka in kod Abel nogolo misango e nyim Nyasaye? Adwaro mondo ing'e wachni matut. Nitie wach minya nyiso Nyasaye kikoni Ruoth Nyasaye chik iti mondo iwinj wechena. Sama Kain kod Abel nogolo misango, Mumbi kod mara masomo wacho ni ng'at achiel ema misango ni Nyasaye noyiego. Nitiere misango ma ka ng'ato timo to Nyasaye kalo kuom gino to timo dwaro mar ng'ato. Jali wacho ni a Ruoth Nyasaye chik iti mondo iwinj wechena kod parona ma iye. Sama idwa ni Nyasaye ochik ite mondo owinj wecheni kod paroni ma iye. Sama nidwa nyuol Samson ma kama Nowa, janasir mar Nyasaye. To Muma wacho ni sama ne min mane chi Manoa nie puodho, to malaika obiro mondo owuo kode. To wang' odhi opimo ne jaode ni jal moro nobiro ire e puodho to wacho ma kod ma kod ma. Apako Nyasaye Maratego. A Ruoth Nyasaye, chik iti mondo iwinj wechena kod parona ma iye. Nitiere kaka Nyasaye nyalo chiko ite ne dhako moro sani. Nitiere kaka Nyasaye nyalo chiko ite ne dichwo moro sani. Nitiere kaka Nyasaye nyalo chiko ite ne chandruok moro sani. Nitiere kaka Nyasaye nyalo chiko ite ne ywak ng'ato sani. A Ruoth Nyasaye, chik iti ne wechena kod parona ma iye. Chik iti. Andika wacho ni sama mamani nodhi ir jaode chi Manoa ni, Manoa e wuon Samson. To pimone gik ma malaika nobiro mowachone. To chwore okone ni ka kiny oduogo tiwachne ma kod ma. Eka sama ne jamalaika oduogo to chi Manoa noringo mondo odog oom Manoa kama ne nitie nikech Nyasaye ochako duogo limogi kendo. Mumba kod mari wacho ni Manoa sama ne malaika obiro to kone malaika ni winjane bende inyalo yie mondo atimni misango to Mumba wacho niya malaika noyiene ni tim atima misango to misangono kitime tiyo ikete kendo mar misango eka mondo ichiwe ne Ruoth Nyasaye. To penjo malaika ni to nyingi en ng'a? To kone ni an nyinga ni nying modhiero ji ng'eyo. Ok owinjore ing'eye sani. Gima temo wacho ka idwaro mondo Nyasaye ochik ite ne lambi, ka idwaro mondo Nyasaye ochik ite ne chandruogi, ka idwaro mondo Nyasaye ochik ite ne wecheni, ka idwaro mondo Nyasaye ochik ite ne paroni ma iye, to nyaka Nyasaye ikal kod gima nyiso ni dwaro Nyasaye mondo ikal. Apako Nyasaye maratego. Muma wacho ni noloso nyarombo moketo gi kado e kendo mar misango. Eka mach nomuoch e misango. Eka sama mach nomuoch e misango, to malaika nokalo e iro mane owuok e misango kochomo polo mondo malaika mar Nyasaye man gi teko ne kelo dwoko. Apako Ruodhwa ma jaadiera, Nyasaye ma jang'wono, Nyasaye ma jakech, Nyasaye matimo honni gi ranyisi. Malaika ne okalo e iro modhi mochwere chieng'ne mane omake ich mar Samson ma kama Nowa. Nitiere wach manyalo miyo Nyasaye chik ite mondo owinj wecheni kod paroni ma iye. Nitiere wach manyalo miyo Nyasaye timni ono. Samson kan, Manoa kane oseketo ne Nyasaye misango, to ndika wacho ni malaika nokalo e misangono kodhi ei iro madu mar misango. Eka nonyuol Samson ma kama Noa. Nyasaye chike iti ne kwaparo wechena kod parona ma iye. Bende kawuono nitiere nyako moro ma chandruok oromo. Apenjo, be nitie jokimi moro madwa ni Nyasaye ochik ite? Be nitie dhako moro malor ma yanyo oromo? Be nitie dichwo moro ma tekone sima sima sekone mar dichwo? Awacho ni nyisie Nyasaye wach. Ruoth, chike iti ne wechena kod parona ma iye. Sa oromo mondo Nyasaye mar Israel ochike ite ne kwayoni kod wecheni gi paroni ma iye gi chandruogi gi pi wang'i. Agoyo erokamano ne Ruodh ruodhi. Agoyo erokamano ne Nyasach nyiseche. Agoyo erokamano ne Ruoth maseneno gi wang'a. Agoyo erokamano ne Nyasaye mar ambi maratego. Jal maseneno gi wang'a kachango tuoche madongo kata dalani okwamo jal mayalo ni nigi teko mar reso dalano koda in gimoro mar aura ma piny ochayo to jal mayalo ni nyalo reso jaurano awacho nondiki e muma ni a ruoth nyasaye chik iti mondo iwinj wechena kod parona ma iye mano e mesej ma ruoth omiya kawuono Nyasaye nitie mondo chik ite ne paroni ma iye. Jal mawuoyo kuome ni nochiko ite ka iye ma korachwich jachien oto. Nochiko ite ne wechena kod parona ma iye gi ywakna kod remna mi ne otimona ono. Jal mawuoyo kuome ni jal manyalo timo ono kata sani. Ne dichwo moro gi dhako moro ma chandruok oromo. Ne dala moro ma ji goye ma o. Ka kwe onge ber onge. Ne dala moro ma ji chike iti mano ka ng'ane, mano mar joka ng'ane, mano mar joka ng'ane. Samoro en dhier monyono piny. Ma kata taya mar sola matiyo pong'o piny ni onge. Wan gi Jehova Rafa. Wan gi Jehova Jire, wan gi El Roi, wan gi Adonai, wan gi Nyasaye manyalo gik moko duto, wan gi Jehova Shalom, wan gi Nyasaye mar singruok, wan gi Nyasaye matimo honni gi ranyisi. Jal manotimo ne Ibrahim ono ka ndalo osekalo. Wantie kode ka sani mondo otim gimoro ne dhako moro madwaro. Nikech Nyasachwa pok orem. Otimo adier. Nyasaye notimo adier, otimo adier. Ah, Nyasaye, chike iti. Chike iti. Ai, Nyasaye chike iti. Mondo iwinje wechena kod parona ma iye. Kata tiendi nyose kwany gi jojuogi. Ma kawuono kiwuotho to suto nikech jachien odonje. Girwako ma girwako e kemba. Kaminyono ok inyon maber. Nikech orwaki e kemba. A Nyasaye, chike iti. Chike iti Nyasaye. Mondo iwinje wechena gi parona ma iye. Awacho niya, kod olokni tuo mar ndulume sa koro nitie maber ma Nyasaye biro pudho gino gi lop tiende. Awacho ni kapo ni in kanyo to kileko tiwuok gi ng'wech gotieno, yi Nyasaye nigi teko, obiro timo gimoro sani, obiro dili gi remo mane ochwer e musalaba Kalvari, obiro loro gigo ka gimogo gi sil, nikech en en gi teko mar timo gimoro amora ma ng'ato dwaro. A Jehova, chik iti mondo iwinje wechena kod parona ma iye. Awacho niya, kod olokni jin. Kawuono kama iwuotho idwa mana inegri kendi, idwa ni ichwo ji gi pala nikech idonjo Illuminati kikia ni idonj. A Jehova, chike iti, winje parona ma iye. Goyo ne Ruodh Ruodhi erokamano. Kinde moko nalamo Nyasaye mwabiro lamo sani. Ok ang'eyo gima jachien paroga, akia. Gima jachien nenoga ba akia. E kinde moko Satan odonjo adonja ei ng'ato. Sama wuoyo kama to in bende you are pachi, you are pachi, you are pachi. Mondo ine ni jachien nyalo donjo ei ng'ato makel chandruok e kindi kode. Ma otim gima ne ok ipar nonyalo timo, mowach gima ne ok ipar nonyalo wacho. It is good. But Nyasaye to wacho ang'o e wechego? Mano to dhano ema owacho, to Nyasaye wacho ang'o? Mano to dhano ema otimo, to Nyasaye timo ang'o? Mano to dhano ema oparo, Nyasaye to paro ang'o? Mano to dhano ema oneno, Nyasaye to neno ang'o? Nikech kaka Nyasaye neno, ok e kaka dhano neno. Kaka Nyasaye paro, ok e kaka dhano paro. Kaka Nyasaye timo, ok e kaka dhano timo. Kaka Nyasaye wacho, ok e kaka dhano wacho. A Nyasaye, chikiti mondo iwinje wechena gi parona ma iye. Ang'o midwa wacho ne Nyasaye sani? Iwinjo kidwa wacho ang'o? Idwa wacho ang'o sani? Ang'o midwa wacho ne Nyasaye sani? Be nitie gima idwa nyiso Nyasaye? Mor gi Nyasaye mar Israel. Amor gi Nyasach Daudi ka Jesse. Amor gi ratego manyalo gik moko duto. Amor gi ruodh ruodhi achiel nyoro tinende kendo nyaka chieng'. Ere wach midwa ni mondo Nyasaye otimni? Wer moro wero ni ka Musa kwaye e thim to noneno ler koboko duogo chien to nowinjo dwol. Nyasaye kolor to nonyiso Musa dhi igol joga e twech to an adhiyo kodi. Ka Musa donjo Misiri to notimo ona juoge mag Farao ne gipiem kode. To koro thuonde Musa nochamo mag ajuoge mag Farao ne gium nono. To koro thuondi Musa nochamo mag ajuoge mag Farao ne gilal nono. Ohinga mar Sayun to en Yesu, lwanda chunya wer dhi lamo, lwanda mar e polo. Ka Musa kwaye thim, tandika wacho ni noneno ler, tiende ni mach kaliel e keyo, to keyo ok wang'. To wachno kende nobwogo Musa, ma Musa odok chien. To ka Musa obwok modok chien, winjo dwol ka Nyasaye kone ni dhi mondo igol joga twech. Ruoth ora iri nikech in e twech. Satan otweyi. Otweyi gi ukimwi, otweyi gi typhoid, otweyi gi amoeba, otweyi gi kansa, otweyi gi neko, otweyi gi lelo, otweyi gi dhawo, otweyi gi mirima, otweyi gi chode. Nyasaye ora mondo agoli e twech. Otweyi nyaka e lor. Nyasaye ora mondo agoli e twech ma jachien otweyie. Abiro mondo agoli. Ka Musa kwayo e thim, to noneno ler kobwok oduogo chien, to winjo dwol. Dhi mondo igol joga e twech, to an Nyasaye abiro dhi kodi. An bende ang'eyo ni kayalo ka sani, to Nyasaye ni koda mondo ogoli e twech ma jachien oketie. Teme Nyasaye moora mondo ogoli e twechni. Ka ok onyal goli e twech sani, nikech nitiere gik matimore ma jachien timo gi thuon ngima dhano ma Nyasaye ochweyo. To kawuono Nyasaye ora mondo akoni ni Jehova ikore mondo ogoli e twech. Nyasaye dwa goli e twech sani. Sama wuoyo kodi ni ema Jehova dwari mondo ogoli e twech. Ang'o miwinjo? Chokeni ema rami kocho, nikech Jehova dwa goli e twech. Wang'i ema odinore koso rami koso? Jehova dwa goli e twech. Iyi ema rami koso kayi kocho? Jehova dwa goli e twech. Kori thung' koso en onding'i? Nyasaye dwa goli e twech. Nyathini oran madho njaga gi kong'o koso? Nyasaye dwa goli e twech. Nyari moro wilo chwoke nod miya. Nyasaye dwa goli e twech. Jehova ikore mondo ogoli e twech ma Satan oketie. Ileko lek marach koso? Gichiende wuotho ni e dala gotieno koso? Gichiewi e nindo gitami dak e dalani koso? Nyasaye dwa goli e twech. Twech moro amora ma jachien oketie, Nyasaye dwa goli e twech. Nyasaye kone Musa ne dhi adhi gol joga twech, to an Jehova anadhi kodi. Muma wacho ni kodonjo e piny Misri to notimo ono. Okelo thuol nikech Nyasaye nomiye oda. Dhi adhiya to ikone Harun obol luth piny. Luthno biro lokore thuol. Ka Farao oneno to kelo mago juokene. Bende ochako loso thuol. Ndiko wacho ni thuonde mag Musa nochamo mag ajuoke mag Farao ma gidhier nono. Kawuono teko Nyasaye biro chamo chandruogi. Ibiro dong' kium ni chandruok odhi kanye. Obiro chamo tho madalanu. Ibiro dong' kium ni tho odhi kanye. Obiro chamo tuoche madalani. Mibiro dong' kium ni tuoche odhi kanye. Obiro chamo nyaka ywak. Miseywakgo ibiro dhier. Nang'o motimore? Wan gi Jehova, Nyasach Agar madhako. Jal ma Agar owuoyogo. Magar okone ni ai kar iluongi ni Elroi, Nyasaye ma janeno, isenena chandruok. Nyaka sama yalono, Nyasache nitie mondo oneni chandruok ma in ikia, mondo oneni chandruok ming'eyo, mondo oneni chandruok ma jogweng' goni siboi, mondo oneni chandruok ma in bende ywake, mondo oneni chandruok ma ji osegoyo amuri mowacho ni mari ne ok nonyalre. Nyasaye osebiro noneno Agar kolewo e thim gi nyathi, obiro mondo oneni sani, odwa noneni sani. Ang'o mokwamo kuomi? Ang'o momoko kuomi? Ilewo gang'o sani? Jehova osebiro gi teko mang'eny, odwa goli e chandruok. Iluonge ni Elroi, Nyasaye ma janeno, noneno Agar e thim, ka thim okwamo kode, apako duong' mar Jehova. Ang'o molewo kodi? Midwa ni Jehova otim? Nikech sa abiro yieni mondo imak kama rami. Abiro yieni mondo igo chongi piny kihero. Abiro yieni mondo imak TV. Abiro yieni mondo isiem ne Nyasaye chandruogi. Abiro yieni sani mondo Nyasaye otimni ono. Nikech Nyasache Nyasach oneni. Nyasaye maseneno gi wang'a. Atimo neno pile ni mama nyar gi nera piny nojwang'o, piny nobolo. To Nyasaye ma Nyasach alama noreso mama. Obiro resi sani. Nogolo mama nyiero, obiro goli sani. Nogolo mama chaya, obiro goli sani. Nyasaye madendo ni Nyasach od mama nyar gi nera. Aseneno gik madongo motimo. Ang'o miwinjo? Ang'o miwinjo? Ang'o miwinjo ka yuki? Ang'o miwinjo ka sandi? Ang'o miwinjo ka tuomi? Ang'o miwinjo ka golo pi wang'i? Apenji, ang'o miwinjo ka miyi um nono? Ang'o mawinjo kiwuotho to wiyi wil nikech paro? Nyasache osebiro gi teko maduong' mondo otim kata obed ich motow. Nyasache osebiro mondo owuo teko mag tow mag ich. Awacho niya, kata obed ayany, kawuono dismiss, olor, ok nochak oyanyi kendo kiyie kuom wach mayalo. Adwaro mondo walem kodi. Wapuoyo nyimbi nyingi ratego. Jalno chandruok oromo mako TV. Ogo chonge piny pi wang'e go kala kala. Openjore omulore openjo ni chak gi kanye to dhi gig gi kanye. Kuomi ema dwoko nitie. Imiye dwoko makare. Itimne ono ruoth. Nyingi mosiko yudi duong'. Ikeche Nyasaye pwodhe. Itam wasike. Mak lwete irond pach wasike. Nyingi maduong' oyud duong'. E remb Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Shalom. Nyasaye ogwedhi. An mawuoyo kodi an Nerea Bishop Nerea Mbewa. Awuok e piny Karachuonyo ka Uma School Kandiege. West Karachuonyo mokiewo gi Kochia, okiewo gi Kagan. Awuok e West Karachuonyo mochomore gi got Uma. An an nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa, Rangenya School. Anyar jaduong' mane osenindo Rufus Agola Boy. Awuok e kanisa miluongo ni Hope for Good in Christ. Warwaki. Nyasacha ni notimona ng'wono moro. Omiya kanisa e piny Karachuonyo mokiewo gi Nyakach. Iluongo ni Rakwaro. Nyasaye omiyowa kanisa kanyo. Arwaki, bi mondo walem kodi kanyo. E dala jaduong' miluongo ni Kech Kotira. Nyasaye mondo ogwedhi. Wan gi kanisa e Simbi Nyaima. Wan gi kanisa wa Kandiege. Bende wan gi kanisa Mamboleo Kisumu. Wan gi kanisa Mtongwe Mombasa. Bende wan gi kanisa Nairobi Kaloleni Njogu Road but City Stadium e hall mar jo City. Warwaki bi walam kodi ruodhwa ni. Nyasaye ogwedhi e tung' piny gi tung' piny ne jal mowinjo wach. Erokamano ne Nyasacha mosetimoni ono. Ono no itimie neno chieng' moro. Awinjo ka Nyasaye otimoni ono. Ono no itimie neno. Nyasaye mondo ogwedhi. Arwaki e remb Yesu Kristo ma ja Nazareth. Haleluya.